maber no ka kuonde moko jandiki ni kuno ni donjo ka kiwuok to yewe ka okorach. Abo wacho gima wuono ne nyisa ni ber weyo gik mabeyo kuma nitie en ni okibiluor dok kuma ni ae. Kiwinjo kiluor dok kuma ni ae to ng'enyne weri gi toxic environment ni mana achiel kuomgi, lakini kineno kiluor ahinya dok kuma ni ae molo kini ng'ama nene gi yor ndadhu ginene tich maduong' to ng'enyne ok ni ng'at maber. Koro gima dawach ni wabed ni watiye e yo mo kiluor dok kuma ni ae to kiluor romo gi joma nitiyo godo ndalo machon. Wach mogik watieko. Wach mogik wamed sirore particularly moloyo ahinya kuom joma samoro tich lal negi. Kik wanegi kaka joma welo, kata kaponi abiro ga dala dichiel bang' higni 2 to koro aduga abet dala dweche 2 udu mose nyawadu to wuoda to in nadi to gi penjene to in ka to ni in kanadi to tine to na ko yie pimoni to pimni moko tipongo gi wiyi tise ni wuduma koro ok wadhi wawuothe kober kae mondo wapime achiel 2 moko ti imako nyawadu tibono kobo molo wanje machuo ibono ko wabudho mondo mi wayaw chunyo mondo wawach gik lego ne jowadwa. Erokamano to koro mwajang mano kanyo to Marodi jalony heta tich winjo kutai makare kaka winjo bedni ibedo e tich to ponono pasore lweti kata kopono rumo to ntiere ngima bang' rumo mar tich ok en giko mar ngima. Kata kamano ka ruoth pod otel inyalo yudo kuma chielo geno mara en ni yudo puonj makare kutenre kod ngima bang' wito tich. Anenda many piny twak moro kawuono pani oromo kendo saa 3 chenro mar oimore kama okelo ni weche manyien ne